tudore kod pach Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kinde mokalo mbele nosiro Gachagua sani koro tango loko ok odwa Gachagua. Ayie kode nikech ing'eni kana ochako government intention wana ber kata kano rach iwacho ni ing'iyo kit ng'ato lakini ka ng'ato rach to korach seche te kokoro rach seche te to rach ahinya to koro kokoro dhi okang' moewo ka rach ne cha to koro wathicha oko. Nambaria neno ka japenjo moro penjo ni to ko othich ga rigiji Gachagua to ere kaka Ruto bro timo maonge. Katiba wacho ni kopo ni rigiji othich oko ing'eni rigiji nigi right mare ma dhi e court ma kopo ni gigo te otiek te mo thiche oko to nyiso ni ker nyaka many ng'at makonye bang' ndalo 14 I think mano sheria mantie kose nominate ng'ate bang' ndalo 14 titere bunge to jo bunge ma koro dhi puodhe kaka mondo bed ke deputy mar president ke chiero deputy en power momi ker en manyako ye deputy ne koro gimimi puodhe parliament nikech parliament en representative of the people ing'eni gin oyier gi jopiny koro gin giting'o taya mar jopiny koro onge shida mantie kanyo to nitie gima adwoko matin nikech awinjo ka okilne temo luongo wach kindiki ng'eni en wakili to wakilo ng'e maber nitie gimiluongo ni advocate privilege ing'eni wakindegi gin oyiene gi pando pesa gin giyiene gi kano pesa nikech giwacho ni mano client mani koro rigiji ok en okil rigiji en jabiashara to koro kata nicho duok na $200,000 cha kimedo gi pesa ne mosechule higni 2 ok nyal romo kata mana 533 million mano yiero mano nyiewo hotel achiel koro eto tinga msalabe onge gimoro ka ni nitie weche ma ayie kode weche mag wach judges ko magoto political lakini ng'eni grounds gi ibro ng'igi one by one moko oginane ochope threshold madwarore ibro thich oko gima kendo timore ni Kenya ka ker no yier gi jopiny to kendo nyaka ing'e gimoro ni sheria otamo nti gimiluongo ni president cannot be held criminally liable. President ok nyal bedo tere court sama pod en e telo chieng' ma koro sewe bedo ker cha koro kantinga madwa keto gimoro ni criminal case madwa tero ker ni otimo makosa kama to yiene lakini sama pod en e kom kama ok nya tere court lakini grounds mobedo laid under article 150 kako ndike no to mago to jopiny ng'ata nyalo initiate process mar impeachment but sani kan nikech wach rigiji mosechakore kama koro nyaka jopiny beda mokwe mondo giriti koro sama ji dhigo signature nikech ing'eni king'iyo impeachment mosetimore mag governor gi deputy governor gisedhiga e court ka giwacho ni nokotim public participation to public participation en important nikech katiba dwaro ni mondo gimoro amora nyaka tim public participation koro public participation ema koro dhi time constituency ka constituency to ji dhi keto kogi nikech idhi winj pach jopiny to pach jopiny ka ben siasa nikech edha idhi kendi kata tinga madhi mobilize koro japiny ok bineni ni ma japiny mar wakili ma japiny mar omulo ma japiny manga gin en jopiny koro ji madhi kacha maboro keto koggi wacho ni wan koro wayien mondo thich oko rigiji magi gik miwacho ni public participation to mane kaka dhi collect gi maber tiburo ter gi kucho to nyecha en koro anyise ni gimoro 2 weeks yene dueni wasetero rigiji oko adwa dhi wach machielo mana kumikele kajo wach marakao pach jopiny kotudore koda thich oko ya PC bado jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wakili Peter Wasaga karo waketo kinyima konyo winjo kajo ka Ruth Nyathi Ochieng' penjo